Machiegni kendo ten migao mar thieth ogolo siem ne jonyuol mondo rang timbe nyithindgi mondo gine kaka ginyalo rakore gi tiyo gi yedhe mamero ji ka giwacho ni tim ma kamae landore nikech lokruok mag timbe. Kane oloso kinde alam mar iftar ne din mar Jo-Salam, jagoro mar thieth Mary Muthoni okwayo jotend din mar Salam mondo obedie opara manyime mar kelo puonj makare ni rawere mondo kik gidonje timbe mag tiyo gi yedhe mamero ji. Komachielo bende okwayo tend kuonde alam mar Jo-Salam mondo makre gi sirikal mar puonjo tim maber ni rowere kinde duto. Tafadhali imams wa Kirinyaga, munisaidie mambo ya madawa ya kulevya na mambo ya sigara zile sugu. Tafadhali tusaidiane, tuongee na watu katika msikiti, tuwaongeleshe watoto wetu, tuongeleshe wale wanaenda shule, na pia wale wageni wanakuja, tuwaangalie ni nini wanaletea watu wetu, ndio wasilete madhara ile kali ya bangi, sigara sugu, na pia ile pombe ya hapa kijijini. You don't live in isolation. Munaishi na wale watu wengine huko nje, si ndio? Sasa hiyo mambo wanafanya itawapata pia mkiwa kama hatuko ama we are not very keen about them. Fundi moro mar bao mawuok e kaunti ma Marsabit ochako safar mabor mar kilomita 1,000 koriembo